Tend County ma Kisumu koro chako chenro mag jiwo chenro mag bero aluora e gwenge ma ok mane chuny boma kende. Kotwake nyasi mar chako ayanga pith mar yien mohao milion 3, gavana ma kaunti no Anyang' Nyong'o lero ni chenro no biro chopo nyaka e kor gwenge mondo mi aluora kod lwasi ma Kisumu obed manyangafu. Mane en jaod bura ma Lego Uzonga e od bura ochiko mano Sami Weya to nokwayo Tend County no mondo rit ler mar aoche bende mondo eka giduok chien lel mar pi e nam Lolwe. Okwayo jopiny mondo ti kanyakla gi Tend County mar neno ni gibiro pidho yien e tie aoche go bende. Even the lake and rivers, they are carbon credit emission, they use carbon credit emission. So if we're able to protect those rivers, we're able to desail our rivers, we're able to plant trees and do vegetation around the rivers, like they've done all over the world. I also appreciate the idea. Climate change is real. Nobody is now talking about how bad climate change. It is about resilience and adaptation. Those are the only two things that people are talking about. Because it is now real that it's with us. And mitigation and resilience are the things that we are talking about. Yeah. Wan kaka sirikal, wan ga administration modhi nyaka gweng'. Wan gi moro ngi village council e gweng' mwamiyo tich mar loso aluora maber mar piny, mar neno loso weche mag pi, weche mag chiemo, weche mag health kata ngima mar dhano, to kendo weche mag neno ni yore matindo tindo donje e gweng' mondo ji kik bed gi shida kata ka ng'ato tuo to ok oyud yo maber motero go e osiptal. Omiyo gigi wadwar ni jogo motelo ni administration mar Kisumu County e gweng' mondo kaw matek ahinya mondo waduto kaka sirikal to gi jopiny wati kanyachiel mondo walos aluora